Kenya Alliance kanyo mabe nogoyo tache pacho ka kochakre kod ma Nairobi. Wadwa tude gi jofwambo moro mabende ogo tache kuonde mopogore opogore ma pacho ka. Ginyiswa ni odhiambo ma kawuono nyaka e sechegi osebedo nang'o kotenre kod ng'anyo ma kamano. Achiel kachiel nyakwar Mgajwang' wachako gi kaunti ma Nairobi kama watudre achiel kachiel gi jafwambo marwa Walter Nyambaga ma bende koro otieno ma kawuono pod ogoyo mana tache e boma ma Nairobi. Onyiswa ni tang'a dhi mbele tang'a gidhi mbele ahinya kotenre kod ng'anyo mar Azimio ma bende nwaseneno odiochieng' ma kawuono. Walter. Lydia, oru piny maru kendo oru mathoth. Jomoko nyalo wacho ni kokwane to kata mana yie rombo seche moko nyalo bedo ni pot. Piny maru kod mare oru kod ng'anyo. Boma Nairobi nyaka chop sechegi kapo ni ba wang'i tibiro neno ka jok ma pod chiedho gi sechegi chiedho geche pilore ka kod kacha. Adier ma kar kende ni chal ka gima nyando duogi e wang'e. Omiyo jowuoth nyalo bedo kod wuoth malong'o. Kuonde moko machalo kaka alwora mar dho wa, alwora no mar kar jot mar jatend piny apaya ma Dennis Pritt mwatudo Yaya Center, Dagoretti to kod alwora mage. Ahinya to machiegni gi kama jatend piny dakie kaachiel kod boma maduong' ma Nairobi. Nyaka chop seche gendi moko kuom chenro koro duogo kare dier boma mano ma Nairobi kaendi ka moko kuom jogo mane nie ng'anyo bende pod chiedho mos mos kadok pacho. Moko bende idho nyamburko, manyiso ni nyamburko ringo kendo ng'ato nyalo chopo kama odhiye mapile. Mochako timore odhiambo masani endi en ni moko kuom jodito mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance mane ondhi kod obila osewe thuolo. Dakika mokalo wago mbaka kod jatend kweth manok e od bura e yor ong'we yamo monyisowa gi chir ni owe thuolo kod rambun maromo 50,000 kendo chikgi ni mondo gichopie doho chieng' tich ang'wen ma ok olewo. Ma timore kinde ma jotelo mago mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano omak gi godo mokelo kanyakla Seneta ma Kilifi Stephen Mazayo kanyakla kod jaod bura ma Kilifi South mong'ere kaka Ken bende ne orikore oyudore e kinde nogo mane imako oganda mane ng'anyo endo. Dier boma nogo chenro ne ok obedo makare kaka nichano kendo kata mana ohala noyudo ng'ol ka bende jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua olieko ni lal moyud odiochieng' ma kawuono kipimo gi weche mag omenda ma pacho ka e yor ohala nyalo romo bilion 2. Ok wang'eyo ni to ng'wech maked kod mani nyalo we piny Kenya kanye go okang' e yor dongruok. Mak mana ni Azimio la Umoja One Kenya Alliance kanyakla kod jodak ma Nairobi to ni kod gino miwacho ni gibiro timo ng'anyo maked kod mani endi ka odhi nyime. Kendo gibiro yudo thuolo mar chwalo dwaro margi chieng' wuok tich ka wuok tich. Mak mana ni kit ng'anyo maked kod mani to noweyo ka kuonde moko machalo kaka kar dak ma Kibra, Mathare, kanyakla kod mago ma oluoro boma ma Nairobi mokelo kanyakla kata mana kuonde machalo kaka Isili kaachiel kod Kamkunji ohala ne bet koyudo ng'ol. Magi kuonde mana Azimio la Umoja One Kenya Alliance oluorore. Motelo ne mae okinyi Lydia, jatend ogayo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ne orekodine magawa mar Serena e kama nogombo ni mondo olose kod ute mag fwambo. Mak mana ni ne ok obedo mayot kaluwore kit kaka arita kwe ne chalo to kod miye thuolo mar loso. Apaya ma Dennis Pritt kae matudo magawa nogo mar Serena kanyakla kod dier boma. Gie seche gendi wuoth ni kare kendo chal ka gima kwe moro nyalo betie. Marach moro moseneno gi sechegi to pod onge. Kachiel kachiel nyaka e studios Lydia, ka in kod penjo inyalo lieko. Adieri ma kar kende ni kwe duogo e dier boma mondo mi ohala odhi nyime. Mak mana ni ng'anyo maket kod mani to gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga oluongo chieng' wuok tich ka wuok tich juma ka juma. Oru maru kod weche mopogore opogore. Oru Walter Nyambaga, kapok aweyi idhi nyiswa ni to arita chal nade? No aneno ka kata yo kama intiere no ne nitie kaka no ogeng' apaya no. Obila timo ang'o? Pod gin kanyo kosa gisedhi nindo gin bende giseol? To kata yore mag wuoth chal nade? Be oganda nigi thuolo ma bende pod ginyalo wuothe apaya ma kamago? Lydia, iwacho kare. Chal mar arita kwe nyaka chop seche gede mana obila mantiere gino ma kisungu luongo ni night vigil. Tiende ni ging'iyo ni to gin jonjore mage man kod timbe moko mag machieglo mar rongo oganda Kata goyo ne gimiluongo ni nyongolo gi dho boma. Mak mana ni gi seche gi tarita chal ka gima koro ni kare nikech waseneno ko obila go tiklo ka kod kacha kendo ging'iyo ni to gin jomage ma dwa ni mondo oroch ratich oganda mamoko. Jogo mane nitiere ng'anyo mane oriko wuotho kod ogai mar Azimio la Umoja kweth go endo nitiere jodak mawuok e gwenge mag Kawangware, nitie moko mawuok e gwenge mag Lang'ata, moko mag Kibra, Mathare owuon, kaachiel kod tunge Nairobi duto. Ne ok giyudo thuolo mar idho gari omiyo ka dakika mokalo chien kane wabayo wang'wa to waneno ka koro gichiedho kendo gidok. Japicha mara biro goni mana picha matin, ibiro yudo ka moko bende gi sechegi koka kwano achiel ndeme ndeme, iluongo ni route 11 kata ginyono mos mondo mi gichopi. Mak mana ni wageno ni onge marach kata rochruok mar arita kwe manyalo bet nikech kata mana jo anduro pikipiki bende kwanyo abiria kendo chopo kuonde ma gichopie manyiso ni arita ni kare Lydia. To bed king'eyo ni apaya ma wantiere en Dennis Spirit matudo kar jot mar jatend piny e kanyono mane arita oriedie malich mokalo nyaka chop sechegi ineno ka mago moko kuom geche mag apisas mag arita kwe ma osebedo ka chwalo arita e alwora mar kar jot mar jatend piny kaendi manyiso ni kwe ni kare kendo bende ok waseneno ka kite manoketi e apaya mane nyalo geng'o nyamburko ndonyo ng'wech e ng'we airititi kata mana mamol moos kitego e kinde mane wago otiklo ka kod kacha ok waseyudo ka kitego chal ka gima obila osegologi oko. Lydia. Erokamano ahinya Walter Nyambaga kuom ripot ma kamano kendo kuom menyonwa kaunti ma Nairobi kaka chalo ahinya kotenore gi ng'anyo mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Nyakora Mogajwang' koro ateri kendo achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisii. Waromo kanyo gi jatwak kata ripota marwa Chris Pin ma bende osego tach kanyo nyiswa kaka chal mar Kisii County chal e sechegi kotenre gi ng'anyo mar Azimio. Crispin kinyalo winjowa sani nyiswa ni to Kisii chal nade to nobedo nade sechegi arita ni nade to oganda timo nang'o? Mor ahinya Lydia winjo e yo makare. Kaunti ma Kisii odiochieng' ma kawuono ok waneno ka ne nitiere ng'anyo aina ma timore e kaunti ma Migori, Homa Bay, Kisumu kaachiel kod Nairobi. Kaunti ma Kisii kata obedo ni ne onge ng'anyo, ne waneno ka obila nokwor e taon ma Kisii kod alwora mare mar neno ni weche duto odhi e yo makare. Inyalo paro bende kaunti ni ma Kisii jatend piny mano William Ruto onego chano mar timo kata mar chopo e romo mar sidho ayanga mano jatelo kata jatend migawo mochung' ne weche mag somo mano Ezekiel Machogu kendo Ruto ichano ni nyalo chopo kata dhi chopo e kaunti ma Kisii mano chieng' tich abich. Omiyo jotelo mopogore opogore e kaunti ni osebedo katimo mana ikruok mar neno ni jatend piny ochopo Kisii kendo oyud ka weche duto nitiere e yo makare. Mano en achiel kuom gigo momiyo e kaunti ma Kisii ne ok waneno ka nitiere maandamano kendo ne watemo tudore nyaka gi jotelo mag chama mag ODM ma kaunti ni. Inyalo paro kaunti ma Kisii bende otelnegi kod gavana mano ma en Simba Arati mantiere e duond burano mar ODM. Kata kamano ne ok obag ng'anyo moro amora kendo maling'ling' wacho ni en kaluwore kod wach mar jatend piny biro e kaunti ni ma Kisii. Kata kamano ne watimo ne watemo luorore e kaunti ma Kisii kendo wach mar ng'anyono nomiyo nyithindo ma onego bed ni donjo e skunde mopogore opogore e kaunti ma Kisii ne ok otimore kaka ne ochan kendo nyithindo ma ochopo kwan gi ne nyalo mana romo matin ne atamalo 20 kadhi piny. Kendo yore mag wuoth bende ne orochore ahinya e kaunti ma Kisii kaka ridho geche mano ma Kisii ne onge jogo madhi wuoth kuonde madhi mopogore opogore madhi Nairobi, jogo madhi counties mopogore opogore ne waneno ka kanyo bende nobedo kod ng'ikruok. Jopiny ma be ne walosogo kata obedo ni kaunti ma Kisii ne onge gi ng'anyo kamano, gin be ne giywak mana ni ngima osebedo matek negi kendo giher mana ni sirikal okonygi mar neno ni bech gik ma itiyogo mapile oduok piny kendo mano e gima giywago ahinya. Omiyo Kisii nyaka sani pod en mana kwe kendo mana kaka inyalo neno e ng'eya ka onge chochni moro amora kata mag geche, yore nitiere mana kaka kawaida. Chakre okinyi kendo jogo matimo ohala bende ne ok obedo kod ng'ikruok moro amora ka jotend obila ma kaunti ma Kisii kaachiel kod county commissioner ma Kisii mano Tom Anjere bende noleronwa ni nyaka sani onge gimoro amora ma giseyudo maluwore kod maandamano ma osebed ka inene e kaunti mopogore opogore. En wach ma pod kiny wang'i kaka chal kaka pod kaunti ma Kisii chal kaluwore kod weche mag maandamano. Kata kamano gima wanyalo wacho nyaka sani kaunti ma Kisii nok obedo gi ng'ikruok moro amora madwa wach nyaka sani Lydia. Erokamano nya Crispin Otieno achiel kachiel koya e kaunti ma Kisii e chuny bomano ma Kisii ka bende omiyowa mana ler nyakwar Ramogi kotenre gi chal mar boma ma Kisii ahinya to bang' odiochieng' ma bende ng'anyo notimo tipo kata ng'anyo mar tipo nodhi mbele e thoth gwenge ma pacho ka. Wachak wang'ado waridre dho wadh nam chumbi. Waromo kanyo gi George Aoko ma bende ogoyo tach e chuny boma ma Mombasa. Onyiswa ni to obedo nang'o to jo Mombasa wacho ang'o bende ne ging'anyo to kane ging'anyo nobedo nade George Aoko oimore. Oimore ahinya Lydia, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa mana kaka iwacheno. Wanyonore kaendi kendo wamedo luwo mana wechegi kaka tuche e kaunti ma Mombasa. To chakre gokinyi luoro ne nitiere mana matin, waneno ka ohelni jomoko ne oyepo, jomoko ne ok oyepo kane gibedo gi luoro ni samoro ne tulo nyalo bedo. Lakini kaka ne seche dhi, nwaneno ka kwe odhi onya e chuny boma ma ohelni nodhi maber ma nyaka sani kama wantiere ni chenro duto dhi maber. Arita ne ojiw malich mokalo e chuny boma to gi kar jot mar ker ma Mombasa kaendi yorno ne ok ng'adre seche mag odiochieng' ne giketo rageng' kaeto obila ne okwor kar rombgi. Kata kamano nitiere kuonde moko ma ng'anyo nodwa timore ma ok ahinya, gwenge machalo kaka Bangladesh ne nitiere ng'anyo, kaeto nitiere jomoko bende manotemo biro e chuny boma to nwaneno ka nokegi ma moko kuomgi bende nomaki moter e tesend obila mar Central. Bang' mano endo kanochopo kar saa 8 kadhi mbele nwaneno ka piny noduogo kwe ma chenro nodok e wang'e. Tesend bas mar Mwembe Tayari gokinyi ne ong'ich ng'ich ka dhano ne nikod luoro matin tin, jowuoth ne onge, lakini kochopo seche mag odhiambo chenro duto ne oduogo dhi e wang'e, ohelni noduogo dhi kare ma Mombasa ne waneno ka chenro duto ni kare kendo weche ne ok richo. Lydia. Erokamano ahinya George, George Aoko koya e kaunti ya Mombasa. Yie ni jo Mombasa onge weche mathoth. Wakwayo ni odhiambo makare watudre kendo kodi kiny. Nyakwar Mgajwang' pod wamenyo piny. Koro wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Migori. Wacho ni Migori ni but piny libamba ma Tanzania. Winje ne gipange nang'o odiochieng' ma kawuono. Ka bende ng'anyo maratipo waneno kanyo e chuny boma ma Migori ka oganda ne wuok oko mar sundo piny kata sirikal mondo mi olosie wechego mag uchumi. Ang' wadog Migori mana kuom thuolo machuok nyakwar Mgajwang' achiel kachiel koro to wadhi e boma ma Kisumu kama waromo gi jafwambo marwa kanyo James Okoth. Omiwa ler mar Kisumu County. Ka bende onyiswa ni to nobedo nang'o, omenynwa chuny boma ma Kisumu kaka nobedo e seche ma bende koro oganda ne ng'anyo. Okeyo awinji e yo makare, wantie e apaya ma Oginga Odinga ma e chuny boma ma Kisumu achiel kachiel ka watemo mana nyisi kaachiel gi oganda kata nyikwa Ramogi Ajwang' manenowa e kinde masani mondo gine chal mar apaya e chuny boma ma Kisumu gi e sechegi. Mae biro bang' ng'wech ma ka gi kacha e kind jopiny kata johera mag jo Azimio mane ng'anyo odiechieng' ma kawuono kaluwore gi kwayo kata dwaro mar ogai mar Azimio e Raila Amolo Odinga mane owacho ni odiechieng' ma kawuono piny Kenya te bro dhi e ng'anyo ma kamago. Kata kamano e okinyi ma kawuono e boma ma Kisumu ka e ng'anyo ma kamago nochakre e yo makare. Kata kamano weche nodhi olokre e kinde mane johera mag Azimio otemo donjo e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto. Gino mabende nomiyo kata nochuno obila mane temo kelo arita kwe tiyo gi gigo malungo wang' kata iro malungo wang' kendo keyo jopiny. Bang'e no to jopiny nowuok kar rombgi kendo norakore gi polise ka gin to ne gitiyo gi kite kaachiel kod orujre to polise to okawo kindeno mar temo gayo ng'anyo no. E kinde mane ji ng'anyo no Lydia, nitie kit mwandu mopogore opogore kama oting'o kar magawa mar Sarova ma bende dirisene ne otur, magawa mar Pitson ma bende thoth mwandu ne okethi. Kaachiel kod apis kata kar apis mar jo UDA e boma ma Kisumu ka, ma bende nyocha eko oyangi machiegni. E apis kanyo nyamburko ne owang' kaachiel gi mwandu ma pok kwan ne oyangore. Kaluwore gi monj makamano kata kaluwore gi ketho mwandu makamago, ji 5 ne omaki kendo gie seche mwaloseni gintie e tesend obila ma Central e chuny boma ma Kisumu ka. Ewi mano bende kaluwore gi ng'anyo ma kamae, Lydia, nitie moko kuom obila ma bende ne oyudo hinyruok ma ka gi kacha, to wachano kendo wasingo mondo waluw wechegi kochakre odiechieng' ma kiny, wang'en to gin kwande obila adi mane oyudo hinyruok, to gidhi mbele gi yudo thieth e kuonde kata kuonde thieth machalo nade, to jogo mane omaki e kinde mane ji ng'anyo ma gie sani samwa wuoyeni gin ji 5. Kachopo kinyi ma odiechieng' ma kiny, wabro luwo kendo wang'isu to kwan jogo momaki duto ochopo adi, to ibiro donjgi gi ketho mane. Lydia, kaluwore gi ng'anyo ma kamae bende pek mane oneno e kinde jopiny e seche mane girakre gi obila, jatend obila Karanja Mwiruri ne okwayo jopiny ni e kinde duto ma gitimo ng'anyo ma kama, giwe donjore gi ketho mwandu mag ji. Paro ma bende ne osir gi gavana ma Kisumu ka Ngire Anyang' Nyong'o kokalo e oboke mane ogolo kokwedogo tim mafundu kata maundu mane oneno e seche ma kweth machielo michich ni oka gin johera mag Azimio nodhi modonjre e ng'anyo ma kama kendo donjre e mwandu mag ji kendo ketho. Lydia, gie sani mago e weche ma wan go, kendo kaka seche medo dhi waketo itwa gi wengewa oko mondo e kinde mabiro wadhi nyime gi kelo ne oganda kata nyikwa Ramogi Ajwang' wechegi achiel kachiel. Lydia. Erokamano nya James Okoth achiel kachiel koya e kaunti mano ma Kisumu nyakwar Magajwang'. Ne wamenyo ni mana kor piny, wamenyo ni gwenge ma Kaluo, wamenyo ni gwenge ma Mombasa gi Nairobi, mago ma bende ne ng'anyo no ogoye tach, ng'anyo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, ka bende watemo mondo wameny ni chal mar weche e bombego kotenre gi ng'anyo ma kamano. Sigi nyakwar Magajwang' e chuny boma ma Kisumu wacho kanyo ni geche ok nyal kalo boma ma Kondele, ka bende pod olor thoth apeini kaunti ma Kisumu e chuny boma ma Kisumu nyakwar Magajwang', ka bende sechegi nitiere apeini molor kamoting'o Obunga, Manyata, Kondele. Sechegi nyakwar Magajwang' ok yot kadho e apeini go nimar obila pod ogoyo tach kanyo kendo pod girakore gi yudhe kata rawere ma bende pod temo kelo fwere kanyo kotenre kod ng'anyo ma kamano. Pono ni nitiere Kisumu, mago gin apeini ma samoro ok inyal kadhe yo mayot. Mano kanya apaya Manyata, Obunga kaachiel gi Kondele sani olorgi kendo onge kadho nikech obila pod rakore gi rawere kanyo kotenre gi wechego mag ng'anyo. Mathoth e wach nyakwar Magajwang' wadhi keloni kanyo kogik saa 3 e chenrowa mar Oimore. Riti masani, nyinga Lydia Okeyo.